Kowuok e kaunti ma Migori atero nyaka e kaunti ma Siaya kama mohewo riwruoge 20 mag wakeni mawuok e kuonde chung' od buche auchiel e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok ewi ber mar riwruoge SAGA kaachiel kod holo gi kungo kaka achiel kuom yore mag konyogi e yor omenda. E kinde tiegruok ma kamago manotele gi apisas mag bad migawo mar riwruoge SAGA e piny owacho mamalo moyangre ni counties ma Kaluo pod nitiere chien kirango kwan mar riwruoge SAGA ka koro gikwayo jopiny mondo omak motegno weche mag riwruoge SAGA ni mar mano eka ginyalo yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jalup komishona mochung' ne riwruoge SAGA e sirikal mamalo Peter Okul wacho ni sirikal oseketo okenge mag siro riwruoge SAGA nyate kind wakeni kod rawere kojiwogi mar donjo e riwruogego mabiro konyogi yudo kata hola miduoko gi nyinyo matin kipimo kod hola mag bengi. Kaka gisekano pesa e agulu noero. Nyiso ni kata pesa mibiro holo ibiro miye kaka isekeno. Koro en gima encourage mon mang'eny mondo join cooperative societies okan pesa ma koro ginyalo pogore. Sako ni oyawo wang' wa mama mang'eny ma businesses matindo tindo wasechako gi pesa wa matin mwasechango ni to nikech riwruok uriwore kamoro achiel upuonjore to nikech loan ta interest ne bende tin ok inyal pimo gi mar bank koro ojiwo wa. Ng'ama nyalo miyo ng'ato ka ng'ato pesa lwete mondo dhi otimgo gire ok yot. Omiyo wakwayogi ni mondo mi giriwre kendo giteg riwruokgi. Ok gin riwruok ma gikwecho, gin riwruok mwapuonjogi motegno odiochieng' ma kawuono kaka ginyalo loso mwandugi giwegi, ginyalo keto pesgi kanyakla e yo mathin ka dongo to wageno ni gidhi bedo grube motegno kendo wadhi medo cooperative bedo gima successful e Nyanza ka.